Tieno kantiere county ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo walere county ma Kisumu ni gik mage matimore kanyo kotenore kod arita kwe. Crispin Otieno konwa ni nyaka sani chenro mag chamo muma e county ma Kisii ochopo kanye. Governor moyier Mano Simbarati ikruok chalo nade. Wachaka ne kanyo koro gi Millicent Adhiambo kantiere county ma Kisumu. Millicent, Kisumu nyaka sani report moyudo ni jochieo ka nigi kibaji ni arita kwe to chalo nade. Ka nyaka sani nitiere jogo modak e county ma Kisumu mane kar chung'o burano ma Kisumu East. Nyaka sani gwenge ma Nyamasaria molem kanyo kerango kata gwenge marabur kanyo. Chal mar arita kwe en nade. Weche chalo nade kotenore kod arita kwe county ma Kisumu. Millicent. Erokamano Cleophas, achiel kachiel ka bende wane dhod apis mag jogo mochung'ne kedone ratiro mag oganda kuma bende nyaka ne wach mar medruok mar rochruok e arita kwe e kaunti ma Kisumu kaendi ahinya to e kuonde ma jodak yuto gi ni piny kaka Nyamasaria molem kamoko bende wayudo nyaka ni donjo nyaka gi e town yo Tom Mboya Okore kocha kachiel kod Rabuor. Oganda koro odak kod luoro ka bende koro mosa ariyo otieno to en gino ma ji ng'ado weche mag ohandgi kata yor yuto gi e kore nikech nitiere kweth mag jonjore ma sani owuok ma bende monja ji ma onge gima gidwaro iri kata in jal ma wuotha to onge gimiting'o to gimonji ma onge gimitimo to en monj mar beto go jalo iwei ka ichiegni gi tho ka bende monj ma kamago oseweyo machiegni kod ji ariyo ka osewito ngimagi ka jomodong' to nie e kind akuru gi asumbi e osiptende mopogore opogore.